Kenya William Ruto koro puodho paro mar chik mar osuru mar udi ma nengo gi oyweyo kendo koro en chik mibiro tigo de pacho ka India. Ruto koni komiti mar omenda kod jokanyo mage yande oluore gi dwaro mar doho kendo rieyo weche manyocha chendo. To kaka Walter Nyambaga leronwa, migao mar lo, migao mar udi kod chenro mag boma kanyakla kod loch gwenge okoni maendi en okang' madhi nyuolo tije ne jo Kenya kendo loko ngima ji bende. Ben yuake kar jot ma jatend piny boma Nairobi. Kapok odeko, jatend piny William Ruto yeo koke paro mar chik mar udi melo 2024 kendo bedo chik mabiro chiwo thuolo ne sirikal mar choko osuru mar gero ute manengo gi ogonyore. Hata vile mahakama walisema turudie hii maneno, walifanya vizuri, kwa sababu walituambia turudi tupige msasa hii sheria vizuri. Sasa hiyo sheria tumeinyorosha kabisa, na hata imetusaidia. Kuna watu walikuwa wamewachwa nje, hawakuwa wanalipa hii sasa pesa imeongezeka zaidi. So tunashukuru mahakama wametusaidia kutuongezea pesa ya affordable housing. And you did indicate to us that we must have respect for the rule of law, constitutionalism, and independent institutions. And that is why, Your Excellency, under your guidance, you decided we do the right thing by aligning the law and conform to what the courts wanted. And now that this has been done, the path is now clear so that we can create employment for our young people. Jokanyo monywando komiti od bura mar omenda, migao mar lo, migao mar udi kod dongruok mag boma, kanyakla kod migao mar omenda, okoni chenro no biro dhi miyo jende yudo tije, kendo gedo mag kwan mag udi dhi medore boma. We have 45,525 units under construction, 48,988 units, which we should be taking off by way of signing the contracts in the next 1 month. What dignity is there when you live in the same room with your children and your wife, and the only thing separating you is a bed sheet? That when your wife has to go to shower in a communal bathroom somewhere out there with other men waiting, there is no dignity. Ruto ogolo siem magere weche mag mibadhi ne joma nyalo bedo nyang'ande kendo timo mibadhi kod pesa magero utego. We already agreed how much it's going to cost. Yes, we did. And there will be no escalations and there will be no issues. Integrity it is. This program must be corruption free. Jakom komiti od bura mar omenda Kimani Kuria okonigi keto chik madino ne jok manyalo liethore nyeo utego moingo nyadiriyo. Kenyans were worried ya kwamba wabwanyenye wataweza kununua hiyo nyumba zote wakuwe zao alafu waweze kuziuza back into the market kwa bei ambayo iko juu kwa sababu iko affordable. Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema 1 KRA pin 1 house. Kwa hivyo utaweza kuchukua zaidi ya nyumba moja. Providing shelter to all Kenyans is a constitutional provision. Banke to koke chik mar osuru mar udi, sirikal koro biro dhi nyime kod choko pesa no mar chwalo dongruok magedo mag ute manengo gi ogonyore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e kar jot ma jatend piny, Nairobi.